watemo ng'iyo mondo wang'e kaka wanya miyo jopur time mang'eny. Watemo ng'iyo mondo wang'e kaka wanyalo timo gima iluongo ni capacity building. To capacity building wang'e ni seche moko ok wachop ne jopur te. Nikech seche moko watimo training. To kata ing'e ni kati samiluongo training no to ok jite dhi biro. Lakini koro watemo ng'iyo gimoro kata ka wanya biro gi gimoro kaka lony mar kata e-training. To wang'i ane ni jok mwanya yudo gin mondo wachop ne jopur mang'eny. Nikech seche moko budget be ng'eni budget be Kenya ni ok romga. Koro wanya wacho ni wanya wuotho e Kenya kate ka watemo wuoyo gi jopur. Koro nyaka wang'i other ways kata nyaka wang'i wawacho ni the innovative ways ma wanya tiyogo mar manyalo terowa machiegni gi jopur. Nikech sani be wang'iyo gima wang'iyo ni ok wadwa time mondo nen ka gima en punishment. But wadwaro gima waluongo partnership. Ineno ni wang'e ni wate wadwaro mondo ji ocham chiemo. Ineno lakini chiemo mwamiyo ji ochopo e rang'iny monego ochopi koso kata kitemo ng'iyo ler mar chiemo ni bochopo kacha. Koro nyaka wati gi stakeholders te. Mano ngiso nyaka our important people ma en japur embe nyaka wakele e mesa ka. Nikech ni ka wawe to mano ng'eni mano ngiso ni onge gima wadhi timo. Wadhi timo very little, the 30% kata ata malo 30 kende. Mano nyaka konyowa. Sirikal nitiere kod bedene mamoko ambende ng'iyo weche go mag chal mag mwandu ranyisi en KEBS. Ben nitiere